Alma kwedo piny owacho, mano Office of Official Opposition Leader, en kanye, pat jo Kisumo, en mage kotenore koda twak masani bene koro mako mach e piny Kenya. Millicent. Ero kamana Nyakleophas, achiel kachiel kwawuok e bus park ma Kisumu, kuna bende wan kod moko kuom jopiny kod johera kod joneno mag Ramogi TV, ma bende wagombo ni omiwa pachi kotenore kod twak ma wan godo e studio wa odiochieng' ma kawuono kotenore kod dwaro mar loko katiba e kidienje mopogore opogore, ma bende wadwa ng'eyo ni to gin to giwacho ang'o, ng'ano manigi ratiro to kowinjo time e yo machalo nade, to chik to wacho ang'o e wi wach loko katiba. Machiegni nyaka Rumunga Juang, achiel kachiel mondo mi wakaw pach jopiny ma Kisumu mondo ginto gilerwa ni to ginto pachgi chalo nade. Machiegni abro chako kodi, ka ing'iyo kamera kacha chod machiegni ka ngo kichako gi nyingi. Nyinga iluongo ni Philip Oduor, mondo mi oloke nikech pok okaw pachwa. Yes. Erokamano ahinya, erokamano mana kaka isewinjo kowacho ni katiba no endi nikech pok okaw pach jopiny. Machiegni oneno ni ok owinjo loke kapok okaw pach jopiny. In kaka japiny manigi ratiro kaka ja Kenya, iparo ni wach katiba ni dwaro loke kidienje chik wache ang'o, tiparo ni owinjo time nade to ng'ano manigi ratiro? An nyinga iluongo ni Kevin Oluocho Ng'aro. An ok support loko mar katiba nikech wayiero sirikal ni mondo tino pogo tiyonwa. Omiyo pod loko katiba no, gibro kethogo sa to giwacho ni pod giloso katiba. Koro omiyo an pod ok support. An arito mondo gitinwa kuongo. To kapo ni giloke to mondo gikaw pach jopiny nikech teko ni kuom jopiny. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiny pachi chalo nade? Iluongo ni Lawrence Odhiambo. Wacho ni kapo ni ker dwa loko katiba mar Kenya, te wan kod procedure kata protocol monego bed noluwo. Onego bi kuom jopiny mondo okaw views kuom jopiny. But ok onyal ng'ado no dhi e parliament. Onyo chako parliament kodhi through senate. Koro akwayo ni ker mar piny Kenya obi kuom jopiny mondi bokaw views kuom piny. Mana kaka ni Raila Odinga ne dwa noloko katiba, no obiro kuom jopiny. Koro kana ochomo parliament, no chako kod county assembly, koro kodhi e national assembly, koro kodhi e senate. Lakini chako no dhi e senate to kubiro kuom jopiny, mana ni tok chik. Machiegni mana mapiyo piyo, machiegni abro kawo iwacho ni gender balance, ing'eni Kenya ka endi chike bende iloso kod joma mine. Koro tinde be wang'eyo ni joma mine be nigi paro maliw, kendo gin be gin gi duol ei chike kata gigo ma iloso. Kaka in machiegni ibro chako na gi nyingi mondo inyisa ni nitiere paro mar dwaro loko katiba kata constitution gi dho ngere ma rito jo Kenya. Koro in kaka in ng'ama nigi ratiro mar dwaro loko katiba no endi, to chik to wacho ang'o e wi loko? Kichako gi nyingi. An iluonga ni Dorina Kinyi, but onge kaka jatelo ama president nya wuoyo loko katiba to pok owinjo pach jopiny. Koro nyaka odhi kuom jopiny mondi mowinj gima jopiny wacho koka mondo mi olok katiba. But ka wan kaka jopiny to ok wayie gi gima odwa timo no mondi wadagi. Erokamano. Kata kidienje miwacho no winjo kete ni ineno ka wachno dagi ok ober. Okungo winj pach jopiny gi gima jopiny wacho mondi not yiere, noko yiere kende to nowuok oko no datiyo ne jopiny. Koro winj pach jopiny mutiyo ne mondi eka mondo wuoye katiba. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo kichako gi nyingi. Erokamano. An Paul Oguta. Awacho ni ker ber mondo okaw paro ma jopiny. Osedhi ni onyalo tiyonwa to kik otiwa gi dictatorship. Okaw thuolo mondo bir jopiny, mondo winj the voice of the people. Kadier, seche manone obeni loko chik jatend. Koro mi wasani ok dwa yie mondo dhi olok chik sani, to sama ne wadwa nolok chik to ne gidagi. Giwewa mondi, gibi giloke chik machielo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana ka tiek abro kawo ng'amo gik ma bende nigi paro kotenore kod wach ma kamano. An kaka youth leader ma stage ka, gima nyalo wacho about loko chik ma koro kijana ni dwano loko chik ok wanya yiere kamano nikech katiba ok en mandas minyalo tedi tibola bola ji chamo. Onego bed ni public participation bedo, gibedo piny gi jotelo moko madongo go nikech Kenya ka duong', Kenya ka ok en mar ng'at achiel kaka en mar Ruto no. Kenya ka oriwo oganda mang'eny kabisa. Monego bed ni magi gik moluwo. Ok en mandas monego bed ni onyiso chung kawuono to loko chik ni kawuono adwa na lok gini kama. Mano gima wan jopiny ok wanyal yie. Erokamano.
Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas ka gisewinjo moko kuom paro mawuok kuom jopiny ma bende wuok Kisumu ka bende thor wach magin go en ni katiba kiloko kata ka dwaro nitie mar loke to teko ni kuom jopiny owinjo okaw thuolo mondo obed kod lalruok makare kod jopiny kod jopiny bende gin achiel kuom jogo mamiyo piny Kenya kata piny ringo kaka owinjore. Ka kamano gie thuolo ni endi abro weyi mondo idhi nyime kwaka kendo kiyudo paro mopogore opogore kowuok kuom counties waduto ma pod odong' ma bende pod warito winjo ni jopiny makono to gin koko tenore kod wach dwaro loko katiba ni to gi wach ang'oa. Cleophas an kuomi inyalo dhi nyime. Aya ka in kata goni erokamano ahinya Millicent Adhiambo, erokamano ahinya kuom bago na twak. Jogo wacho ni katiba ok manda